Jodak ma Mukuru kwa Njenga e boma ma Nairobi obago ng'anyo kawuono ka gidwaro ni ochulgi omenda siling 30,000 mane osingnegi kod sirikal mar konyogi e chenro mar dar ka gidhi e udi ma nengogi oyweyo ka giywak ni en dweche 6 koro nyaka ne gidhi dak e udi ma nengogi oyweyo to pok omigi pesa mora mora. Giywak ni deko e chulogi pesano koro miyo ok ginyal dhi mbele kod ngimagi ma pile ka pile ka bende udi mane gidonje onge gik ot duto mane osingnegi. En ng'anyo mane ochakore e yokinyi oko mar apise sirikal mochung'ne udi manengogi oyweyo e boma ma Nairobi. Miche gi miche mag jodak ma Mukuru kwa Njenga ochokore oko mar apisego ka giywak ni nyaka ne gidar ka gidhi dak e udi manengogi oyweyo pok omigi omenda siling 30,000 mane jatend piny nosingo negi mar konyogi e dar kod dhi mbele kod ngimagi. Kuna pesa tulipromisiwa tutapewa 30,000 ya kuhama. So kijiji imekuja ikabomolewa. President alikuja akalonji nyumba phase 2 lakini tujapata bado nyumba hadi hata ufungua tu kupewa. So kijiji imebomolewa, tunanyeshewa mvua na watoto. Sisi tuliambiwa kwamba tutapatiwa pesa ya facilitation. Na tumekaa pale, tumekuja tumebomolewa. Unajua sisi tuko hapa lakini ukienda pale kwa ground ndio utapata venye mambo iko. Tukafurahia mipango ya rais venye anasema nini mambo mzuri nini tuka give in kwa hiyo maneno. So nakuja kwamba pesa ya facilitation hatujapata, tumebomolewa. Sasa tutaenda wapi? Kaluore kod jodaggo ne omigi kadi moyiedhi mar dhi dak e udigo to kata kamano thothgi manigi kadigo pok oyudo pesa mora mora. Kwa wale watu wenye wachapata hiyo pesa already we have it. So we are around out of 1080 wamepata watu kama 400. So 600 and 80 hawajapata kitu yoyote. So hiyo record yote tumesafuatilia, tukapita kila blog, tukafanya hiyo bloglam, tukaulimbia watu tuletee kadi yako, tukaangalia, tukapata. Sasa tunajua kama huyu mama amesimama hapa, kama huyu mama hapo ndugu yangu. Yeye anasema hajapata. Tukasema kucheni basi hizi wote ground floor. Tupatane chini kwa kiwanja tuongee issue. Tukahesabiana. Tukaona tuko watu around 680. Bende giywak ni e kinde mane gidonje udigo ne osing mar miyo gi kombe, mesa kod gik mamoko mag ot to nyaka sani pok omigi kata obedo ni gisebedo ka gichulo mondo omigi gik ot. Kwanza nyumba yangu mimi hakuna, nililetewa mattress na kitanda. Sijaletewa kiti, sijaletewa wardrobe, meza na tunaambiwa tugoje. Tunaambiwa bado tugoje. Na tunalipa 42. At all. Mambo ya furniture tumeshinda tukiongelea being that tulikuwa tumeambiwa you can come and then mtapata nyumba ziko sorted. Tulipata ziko sorted tukaambiwa tungoje for a bit zitakuwa sorted. We have been here for 6 months. Tunashanga hii a bit imekuwa forever ama what is happening. Tulipatiwa at first GOK tushikilie. GOK zenyewe hata zingine ni kuomba tunajazilia. Kitana ni 5.5, GOK ni ya 3 inches. Jodaggo koro kwayo jotendgi mondo uwuogoko okonygi mondo chulgi pesago ka giwacho ni gin gi ranyisi moromo ni gidak e udigo. Sisi ile kitu iko hapa Chambo Kuu, tafadhali hao watu kama hii pesa naomba kwa mikono ya watu, viongozi wetu kutoka juu watutetee pesa iriliziwe, kila mtu apate pesa yake kwa mfuko because wako na data. Hawezi tuambia kuna data ina correctiwa tena ya pili. Because ukiona huyu mama kakodai kadi kwa mkono kadi kama hii tukiwa nazo, hizi kadi siko kwa system. Hizi kadi ndio system yako inaonyesha mimi kama mimi posire niko kwa system, nyumba yangu ni block gani na au namba ngapi. Kaluore kod ote mawayudo kowuok e apise mochung'ne udi manengogi oyweyo, jodak mane odar kowuok Sepu, Marigwini kod Mukuru owinjo mi 30,000 kendo chenro mar chulogi osebedo kadhi nyime e dweni. Ka ikin 7,000 ma owinjo chul, ji mohewo 4,000 oseyudo chudo ka chenro mar chudo gisingo ni biro rumo jumani.